sasa na mchumba Jemo Wudukindo ile meyara mara na ero mwingi mama bipundogia era mani me anyanti mageno jabe Lingurane angoma timore kurutu. Angoma timore kawacha. Izolo. Bwana. Bas koro lingane moda ase biro ado winyo wachno ko. Wachan. Angoma timore. Gimoro ne dong ne wayueyo gi gurutu. Kaso gurutu nogoyo ga pikipiki ne kiful mondo gi ng'ato kwal. To kifungu ne olal. Ere kama no go kiful. Anasema nango yawa. Kasaka biro mukayo na kaonge pesa. Mai pikipiki manene kubela manyongo pesa. Paro gimoro. Sasa dizi una kaonge pesa de monango. Ambe para na naonge pesa. We mama. Zolo nyara ko. Mami wanyara to wanywa kukibungudi. Gimana da penyu en kama. Saturday ango ma dhi timore mu manyone pesa. Wanyulo kone. Ala. Kone. Opjara pogi biro. Opjara pogi biro kanye. Dongo dhi wero angla. Odhi biro kanye. Dongo dhi biro ka ahero kamiluongo ni gine. Machak Rovers Place Hotel. Ineno Mamelon machon cha. Batuka dani kami chiemecha. Ange Rovers Place. Singo en ko idhi baya moka mielo. Omera batu kurutu batu solo. Kado be ne dong kada chiengno kada tuma baya wa. Kada tuma baya wa ni tuma kudhi ywa. Ni wan waonge. Pesa di donyo miadek. Mana ta ywa kichoto. Ka bogo dum no ywa. Mano to ka Rovers Hotel lian kai. Mano ka kifungu no pono lala die. Ni Mamelon machon mana kai. Batuka Dani hotel. Mano yu aguru Ako na iwag niya ngato kwalo. We will na iwag. Onyolo we wale gini. Mano yu aguru jokama. Yu aguru onyolo yu Ako agi. ino ko yuwag mari. Kaya diti mo na ngo ya okop dala pogi baya okop. Zolo ngona pari we mage. Oh yeah mama. Sile me ya jodang